DJ. Haya. Sindo hoye. Suba hoye. Vijana hoye. Wamama hai. Hey. Sindo umor. Sindo will. Sindo uchiek. Anbia chiek. Kanga da chiek titi manenade. Eru kama na hinya. Anano ko uyora malicha hinya. Poka neno sindo kachalo kama. Hey. Eru kamano. Kawuna biro. Babo biro. Nyocha nene anka. Ne biro mar launch membership drive kari Homa Bay ka. Ne wan bita. Kaya bangi tadugo kendo. Madhiru sacho mfangano kacha. Anindario kanyo. Adhinya karosinga. Tukuna chopo sindo. Kuro nyosha ne mbadi no lima. Mbado kuna ne gigi moko timere malichuri jithua kucha. Monda bi. None wabijuma maroma kocha cha. Tuwechi no biro mangenya mamia no konyal biro. Ne wachoro. Njoro kakoni mbadi ni kuro ochiek. Nyumapila biro. Kwenye kabiro. Mbadi nyang ni enkene nyathina. Alunge ni nyakwar jabilo. Nikech min mare en nyakwar gorma hiya. Gorma jabilo malicha hinya. Koro miyo kane wabire bunge kucha. Tangi mano ni nyathima rikni. Ngintinga marikni gema rikni. Rikni. Idongo ni rikni kitima ngo. Yamoja rikni nyamuri nyawo gikuoyo. Koro miyo na kete assistant minister. Office mara mar prime minister. Kura ore kocha ndilos gingane kamacha. Nyis gane kama koni gikoni. Tanino kano timo mabera hinya. Iyo kamano. Kanya mende office mara prime minister. Na kejo kijana mwaka uni Karoli Omondi eni manengi bilungu ni chief of staff office by prime minister majamali wana inatana tenya kakadhukume jitema dman tenya kakadhukume kwa yalo gijoka ten mauro yalo gijoka kone gikoni mweka wuotho kune mawuotho tete pimangi manangi Karoli ejati ndaima mara koro kanyoncha na yiro chabiro mbali ni bedo governor kinyawanga bedo governor koro giware ka gikacha to konde anyakwar jabilo kun moya benyawanga otemo kuongo imoni dogi bed chien ka kawalo serikal ni tini ngama ja pesa adwa keti mon nona yoche mag pesa iwinjo mbali no bed chien ka to daga ngiyo ni kamoro jogi nyalo gajo wakucha ominyingi be water kacha maka gigajo maka gigajo inyalo gajo wacha tibedo kujibedo kaka mjumbe mina keto kanyo minno kanyengo wuoku ni nominated member of parliament okamano tadhi akete kucha en mudhi chungi weche miluongo ni public accounts committee macheko kaka joka kwalo pesa injo kamano omiyo gik moko matimre bunge te ang'eyo nikech mbadi an opimo na machadhi kama madhi kama injo kamano koro kanyo chane kamano gimoro timre na kucha ayudo simu kwa kumjumbe ma awendo jako pale milongo ni awol
Owino kona ni bura moro luonga kae ko gwen mokela ka to gine neno ka gima en gimo chachre kama wantie ni okelo kae rini odunga ko gwen odhi ofis ng'amilu uno molo to molo ka watero e ofis mang'amilu uno walo to koro okelo wan State House ka to weche ma wachre ka gin weche magalagala weche mambanga miyo katieko ni tabiro neni kotieko ni to biro e ofis na ni joko pimo weche moko ma ok nere kare joka nere joka dwa ng'ada ora dwa dhi loka cha mano ka dwa wachero an kura ae winjo kamano bang'e taneno picha kucha ni Karole ni kacha gi jomoko kucha ni gin gidwa tiyo gi sirikal nikel maendeleo thurwa ka maendeleo manade ni maendeleo manade maendeleo mar Meru Hello. Awacho ni bwana janera ni wange osebedo matar. Nyaka ma wange tar. Olokre malaya. Okamano. Nako ni mbari anyeni cha osepur. Nyinjo osepur omiyo koro cha wen wadala. Omiyo kama we cha alma adhigo ni dala manyien. Adhigo ni ang'ono. Omiyo kawuono abiro nyono dala ni mbadi. Hello. Oking'e ni ka wuoyi dwa dhi go dala. To wuon mare madhi nyono ni dala, kamano. To dhi kacha to dhi ong'ado bad yath moro. Otong'o gileni tap, kamano. Kosetong'o ni ita basi ikawo gweno. To gweno tiumo kanyo osera. Tiwe kanyo nindo kanyo nyaka kiny. Kogwang'o kochamo. To kanyo kamber migo dala, kamano. Omenyo wase oro gweno ka kawuono kora biro kabiro manyono dala. Ebiro nyono ni mbadi anyone dala. Anyone. Hello. Kora biro kaya kawuono. Kaka yo OD. To gima neno ka chopo kacha. Kapok adhi ya ofis mar ODM. Nakadhi ofis moro kacha mondiki ni OUDA. Aneno UDA kacha. Kora dwani ya. Jo UDA man koting'na badgi malo. Jo UDA man koting'na badgi malo. Ere Jauda. Jaudi muting'ne badgi malo. Ero kamano. Kore momi adwaro ni mono ODM bed motegno ka. ODM kotegno eka wategno. ODM eni okumba. Teni asere. Teni atung. Teni tong. Mama gogo loch. Ok minyi maber jithurwa. Adwani kijande te. Odonje chamo. Jema mine te. Odonje kanye. Jodongo te. Obedo kanye. Jithurwa uye kamano. Jisuba uye. Jisuba uye. Ero kamano. Koro wanda mach ma jomoko ka winjo wende. Because you know, I'm not in parliament. But all the times I listen to what is going on in parliament. Recently, they brought a finance bill in parliament, which was introducing new taxes in parliament. And we gave instructions to our members of parliament of ODM to oppose that bill, the finance bill. Because that bill was an oppressive bill. It was introducing excessive taxation of our people, including those
including the farmers, because he was introducing a taxation that is called commodity tax, meaning that we are going to even tax things which are products of agriculture. Now, you remember when they were doing campaign, they were talking about returning GMR, guaranteed minimum return. That language has actually now disappeared. Now, I was shocked and surprised to see some members of parliament from the region who voted for that bill now rising up and opposing the implementation of that bill. Shame on them. Shame on them. Shame on them. But what also surprised me was that the member of parliament for this constituency also voted for that bill. Omondi, did you send him to vote for that bill? No worry. No worry. Now, we have agreed on certain issues. We agreed, the team that we put together to negotiate, NADCO, agreed on basic issues. We had 4 issues. One was the issue of the cost of living. Hello? The second was the issue of IEBC. The third was the issue of political parties. And the fourth was the issue of the taxation. Okay? The team has agreed, one, that the issue of IEBC will be constituted with our participation, that we must approve the names of those who are going to be members of IEBC. 2, we have agreed that the server is going to be opened. Okay? Hello? Hello? Number 3, tumekubaliana ya kwamba wale ambao wanakuwa malaya wa siasa, wale ambao wanataka kutoroka kwa chama cha ODM waende kwa vyama vingine, tutawarudisha kwa wananchi. Uja mabaji dhurwa. Hello? Uji thurwa. Wawujirani ya. Kano yeri chama. Kaka MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor. Hii contract mahi hinadi. Toka umalayo maki. Kawa ngitar. Nidwanga daura. Wadoko dikom penyi. Uye kama thurwa. Uye kamano. Wadoge mbuluka Super South ka. Uye kamano. Yamu yuti na barigi. Hello? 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 ODM. ODM. ODM.